piny. Ka chunga osegore piny to dong pod wadhi e sikul. Moko makende wuok. Chuo mane mimiyo wa? Kanyal dak gi nyiege na yo. Mama Okati kami pare mama onge mama okanyuwa okunwa winjore kode machigni kai kono baba wadi kono baba okadwara kono baba Nyawagire ne ane nango Gumineno ne gumaendelea. ne achieng ango madhi mbele mama wadhi nyuomwa Nyawagire ino nyuomi ka nanyuomi kiromo nango Okanyal dak gi nyiege na yo. apenji niya Nyawagire ling samosa mawuoyo achieng nuchako nango wan ok nwabedo ka nwawuot to mama nyisowa ni ok onyal dak gi nyieke ne iwuoch ang'o imbe koso niwuoch nwawuoch mana gine moro nowuok ka eki kaka ikore kaka ni ikore Nyawagire inyalo golona nyathi ni wuok dhi kuonde ni Okanyal dak gi nyiege na yo. akone ni Nyawagire baba mama riambo ni wodi nyuomwa magi limos Okanyal dak leng'we lwerori koda nyakoni anyalo pami Kate tigane gi od gi mwalo kuto. Nyawagire we lemona wach samina ni lemona no inano nyithinda ariyogi magi nyithinda manaro gi nyogwa ok inyal ibiro e odni iyudo gi kaka no dak nudago. ribiro e odni iyudo Nyawagire koponi ok inyalo gola nyithindo rieyo idhi kama idhiye baba kendo nyagwang nohero wamolo kata mama anyisi ni Nyawagire ne we mbele ri koda ne achieng gam donja ne otanyi gamna koma bede Ot kae mo mage baba mama makono wani wakelo chuo kae pok wakelo chuo adwaro winjo wach mano dhi mbele step by mama step oni ok dwarwa baba mama bedi winji ok adwar gi ot ka ok adwar gi ot ka baba gimotimo wenwa odwa lenga ne uru mos achieng Nyawagire ang'o mane dhi mbele ot ka ere kako ochako gi kako gik ang'o momiyi golo nyithindo takia githege man chuo yano kanyal dak gi nyieke na nyiri mosepong matunde gi osegore piny ong'e kaka ideso chuo ok anyal dak go dewo ne gidesi imbe ne in chuo idesi e odni ka gige apenji niya ang'o mochwanyu achieng nyara beda ne bathe ka in emi nyalo nyisa adieri ne Nyawagire akoni ang'o marach odni ang'o ma nyithindo pok otimo nyithindo gi no go tiendgi piny gin gi wuoth nyisa ni adhiambo nyara ne yudo karomo nang'o odni ayude kosepong iyude kosepong donge iyude kosepong idwaro chike e odgi ing'e kaka nyithinda gi athagorago malich idwaro chike e odgi Nyawagire awacho niya ne nyakoni we nyalo pami e tok sa ng'e gimitim adwaro niya ng'i gima baba riembe awacho ni Nyawagire we duokori koda kaw giri moro amora mane odno iwuog wadwaro min Nyawagire awacho ni kaw gige ni imany iwuog kama idhiye wagoko idhi dalau dhi ae dalawa Nyawagire awacho ni wuogi we na ot wuogi ne era wuo dhiyo ok anyal sani nyithinda masethagora kaka sethagora kodu ni abedo kendo abedo mafain kasto Nyawagire bukore ni golo ni otamowa otamu we chieno nyathina manyocha jaber nyocha yawa donjna ure ot ng'ina gima